mondo ngato interact with wildlife ka wildlife nitie around kama gintiere, the most important thing ni information or communication is very important. One gi department iluongo ni education and awareness department. To department ni emo reach out to school going children, communities through the chiefs barasas. Mwapuonjo ni kadipo ni le moro amora nitiere kari or nitie kata suspicion ni le moro nokadho kai. The first thing monego community member team ni o report. One gi KWS stations across the republic, almost 152 stations to machiegni gi ji. One gi parks mantiere gi national parks gin kamoro amora. Kedak machiegni gi park kata KWS station gima itimo the best thing ni mondo communicate. One gi hotline numbers. Maka information ochiupo chopa ni pup, to response will be there immediately. Onge tiende mondo wariti ka le moro nen kantiere i Uganda mo cause damage kor kiluongo ni naneno le moro kamae ohinyo ng'ato oro nego ng'ato oro cause damage. Gima dakwa Uganda niya, wan gi hotline numbers. Kata officers ma in charge mag stations gi te namba gi giketo ga public, iketo offices. Wa make sure ni name gi ochopo nyaka office chief. Kiyudo information gochne jaduong' gweng'. Mondo information no kik budhi, kochopo to immediately I can assure the public ni response marwa will be very efficient. Mano biro miyo waparo mondo wang'e to leni be en le monego bed kae koso leni nyalo golo threat, ka nyalo cause threat to wagole immediately waduoke kama onego bede. To kotamore to kata inyalo tim way moro amora mondo make sure ni kik ji obed threatened. So that information mwatemo wacho momiyo wa develop new strategy plan ni mondo wa reach out to the big masses. Ji opuonji ni kik ng'ato riti. Okochuno obed kata mana ondie kata mana thuol. Okonego ng'ato dhi oni kata thuol. En le ma inyalo bi kech wan gi handlers mag thuol. Ma make ma duoke ei park. Mane gima dakwa Uganda. Mar ariyo e penjo mar kaka onego bed ni joma dongo ka achiel kod nyithindo ka gidhi limo kuonde mopogore opogore kaka tour guide onego bed ni assist gi mar mondo mi oduok piny hinyruok manyalo neno. Hinyruok manyalo neno e parks duto te, parks wa mantie piny kae ng'eny parks gi ok wuoth gi tielo nikech le wuothe. Mana maybe sanctuaries or like Nairobi wan gi mall orphanage, Kisumu wan gi Impala Park inyalo wuothi. To tour guides ma wan godoga gin trained tour guides. Monego beni ka group odhi limo iye kanyo, to kapok idonjo to nego mi proper briefing e gate kapok idonjo. O briefi nikech briefings gi wandiko gi nitie pamphlets mwachiwo, lakini be wan gi tour guides e gate gi monego beni wuoyo gi team mabiro kanyo. Ng'isi ni there are do's and don'ts monego kik itim kata monego itim ka in e park. Most of the times you don't need, out of curiosity, ji dwa ni otim gima ok onego bed notimre. In idhi ei park tineno leni machiegni buti to ng'ato wuok e gari dwa neno bed machiegni. Obviously biro attract leno. Leno can cause a serious damage. Makata can even be fatal. But what advice guides ni ka ng'ato ok sure kako dhi wuoth e park to kong'eyo mondo kik olal kata oyud breakages, it is always important iwuoth gi guide. KWS provide guiding services. Kendo wachiwo ga guides, whether askari or a civilian guide. Luwore kaka idwaro. So these guides will take you through magi puonji midhi e safari no maonge problem moro amora moyudo. Kech nitie areas moko kaka nawacho e park inyalo ni kuonde moko ndara ok ber, inyalo kwamo. Ng'ato wuok e gari ni odwa ni mondo los gari. To kuonde miwuothego to leto nitiere. Koro magi gik ma make sure ni at the gate ng'isi gik monego tim gi gik moko onego